Kawuono e chenro marwa mar ng'e gwengewa, wadhi nyaka e gweng' ma Kapuonja mayudore Kisumu. Bende ing'eyo sigand Kisumu Kapuonja? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Nyakwaramogi en tich ariyo manyien arwakini machiegni e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ma obiro opiyo e gweng' ma iluongo ni Kapuonja. Kapuonja yudore e sub county ma Kisumu West. Mana kaka pile Nyakwaramogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jogweng' ewi gino ma giparo mademi chak gweng'ni ni Kisumu Kapuonja. Koro most akia ni nipuonjo ji ka sana to akia ni most jogi ne gin joma riek emomiyo kane ochak ni Kapuonja ginyalo puonjo ng'ato. Ka nadonjo Kapuonja ka to nayudo ka jodongo nohero puonj. Kaka wan mine matindo ne gipuonjowa, ne ginyisowa dongruok kaka wanyalo dak, kaka wanyalo puro, kaka wanyalo chiemo. Nikech ei puonj mane jodongo miyowago omiyo sani aneno ka wanyalo go okang', wanyalo chopo kamoro. Gweng'ni ne nitie jodongo madongo mane nono gik mane timore. Koro gin ng'enygi ne ochake ni Kapuonja nikech gin ema ne gipuonjo ji gik matimore. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' kotenore kod nonro mar gweng' mar Kapuonja. We koro wawinj anena adieri mar wach kod kuku kotenore kod kaka gweng' mar Kapuonja ne ochakore kendo kaka nyingno nobiro kowuok kuom Jaduong' Josephat Sanya. Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok manobedo e kind owete. Awino ne wuod Owidi to ne en owadgi Omwa. To Omwa ni nene onyuole kotelo ne Awino gi higni. Od Awino ne nitie nyiri. Koro nyiri nonyuol mbele to Awino onyuol chien. Koro nyimine Awino gi nene inyuomo gi to Omwa mowadgi kendogo. Nikech Omwa ne odgi yore to Awino be ne odgi yore. Koro ka Awino nene oromo bedo kod ode to koro kone Omwa owadgi nomera an bende koro tinde onego abed kod oda. To Omwa nokone nomera in kidwa bedo gi odi an to koro idwa natimni ang'o? To kone ni to donge nyocha inyuomo nyiminena to ikendogo. Inyuomo nyiminena to ikendogo. Koro an bende koro onego akendi. Koro ne ane kaka inyalo konya. To Omwa nokone ni in kidwa kendo to kenda kenda an onge kaka anyalo konyi. Mano notimore higni machien kucha 1890s kucha. To kindeno ruoth mane tiyo Kisumo ka niluongo ni Ogada. Ogada nene en jo Nyaera kocha. Koro kanene gwenyruok osebetie kind Awino gi Omwa to kono Omwa Omwa omera ipuonja. Awino gi Omwa ne jong'ado guok. Ni in koro in jasika koro wabiro kendore kodi. Koro kochakore kanyo koro joka Awino kendore gi joka Omwa manie tok aora Ulalo kocha. Koro Kapuonja ni nene obiro nikech gwenyruok mane nitie manene Awino kone Omwa owadgi ni omera ipuonja. Ka nene koro Ogada Awino oseng'ado guok gomwa owadgi e kom ogada mane ruoth. Bas koro nying Awino ni nodok piny. Koro Kapuonja ema koro ochako dhi nyime. Omwa omera ipuonja, Omwa omera ipuonja. Koro kanyo e kama nene nying Kapuonja ochakore. Bang' winjo nonro kotenore kod kaka nying mar Kisumu Kapuonja ne obiro, we koro wawinj anena ni to gweng' ma Kapuonja humbe landore kod wach mane. Chon wuonewa gini kadok chien ka migokgi notho kumokendie to kane gidhi ywago migokgi no To nene gidhi, jomoting'o kuodi gi tonge oting'o, jomoting'o runge oting'o, jomoting'o mach, tiend tuoro, tuoro ma mawuok cha, nitie tiende. Koro tiende no, ema nene gimoke mach. To ka gidonjo e dala ma nyargi othoe no, to gichako ng'wech gi e ndara kaka ndara kama wadonjo go cha. To majno gimoko, to gibeto dala, to giwang'o ji gi majno, to tonge gi gi runge gi gi bende giringo go e dala. Koro ni iwenegi dala, ni kapuonja biro, joma jojuogi gi, gidwa iro godiochieng'. Koro wachno ema ong'ere go, ma ka in nyar kapuonja, mane okend kamoro, to iwacho ni eh, ma nyargi jojuogi. Koro mano e kaka ong'ewa ni joka puonja jojuogi, ok jojuogi ma ido otieno, to ne gin jojuogi ma ido godiochieng'. Ka nyargi otho to gidhi ywago nyargi. Koro gitimo timbe ongielo go. To gin dongruoge mage ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo nyaka ne ochakre? Mokwongo wan ne wagedo gi oleng', oleng' ing'eyo? Oleng' ema ne watiyogo. To ka koro dongruok obiro ekwa donje mabati. Kae kama wabetie ni ne en aena pap. To kane Ouko, Robert Ouko ma ja Nyaera obiro ka, en ema nokwongo olonwa lam ka. To kama koro ne mtokni duto kodhi daraja mbili to gomo. To ka stage ma gichung'ie ka gikawo ji ma gigolo Kisumo bende gik mana gi ka. Siala ma nyobiro ni nyokonyowa kuonde moko nikech nyomiyo sani wanyalo uso nikech kae nok ogerre kaka ogerre ni to but koro maendeleo mabiro matin matin koro miyo sani wan maber wakwano ni waber wanyalo wuok gi giwa matindo tindo go to wabet go e ndara wayudo gima wadhi konyre go e udi. Wan kod skunde. Secondary schools wan ga 5. Wan kod Sinyolo Girls High School, en a provincial school. Sani bende en comprehensive school. Wan kod Sianda bende secondary school. En be en comprehensive school. Wan kod Kaweno bende secondary school. En be en comprehensive school. Wan kod Ulalo secondary school. En be en comprehensive school. Wan kod Mawembe Kodero. Nyakwaramogi bang' kwano dongruoge 1 2 3 ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo. Gin rem kata kwayo mage ma jogweng'ni ni godo mondo mi otimnegi mondo Kapuonja oting're malo e yor dongruok. Koro kwayo ma wan go en a part of ndara mar Kapuonja ni ma dhi Osiala. Ndara ni en kama wause to en gi buru sani mok inyal use. En buru ma kochopo kata odiochieng' kama to ok inyal bete gi giri moro kata alodi moro ing'wedo ikelo ka ok inyal uso. To dwaher kaka wan jo boda, ndara no kinyalo ketnwa godo lam, kwakwayo mbunge marwa kinyalo ketnwa godo lam, wanyalo bedo maber kabisa nikech seche moko wagolo wende mopogore, ji te ok rom, to dhano biro mopogore, most kanyo governors nitie, functions mang'eny timore kanyo. Osiptal wan ga achiel kende ma en Riat. Nitie osiptende moko mane MCA wa ochako, former MCA wa nochako to dogo weyo. Koro anyalo kwayo MCA marwa kapo ni onyalo duogo mar mondo mi otiek gigo, to oduog otiekgi kong'e ni kura be pod nitie mbele, ka lal kaka olal no endo. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo ema wachopo godo e giko matielo ma kawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Ka bende wayudo ni kare guok minyalo ng'ad e kind owete ma gibed jowasigu nyalo kelo gweng' kata nyalo miyo gweng' chakre. Kaka mano e kaka gweng' ma Kapuonja ne ochakore. Ka ok kamano to riti masani warom kendo juma manyien mabiro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.